Ya koromogi en wuok tich mokwongo e dwe mar 12 higa mag 2024 ma en tarik 2. Intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien ma mesa maka weche manyien osebedo ka ikoni kendo magi weche ma omiyo pek. Koro gima timore ni lal man ka en oduong' zaidi. Jopur e alwora ma Bondo ywago lal bang' oula mowuok e aora Yala ywero puothegi. We are losing to the disease. So mine is just the request that we change our behaviors because we could not continue losing lives. Komishona ma Kisumu ojiro were mondo mi kik donje timbe manyalo jiwo landro kute mag ayaki e kindegi mag sikuku. To have this information about the fish in this country so that it can attract investors and also for our own policy making. Miti mar Odba marango chumi mag nembe osero paro matimo nonro mabiro yango kwan rech e nam chumbi. Ya koromo kaka pile tudi koda e namba matudok mar 23600 yuda chiel kachiel YouTube, Facebook, kachiel kod X mara Mogi TV, kachiel kod Facebook mara Maro Chieng Emmanuel. Kokoda mbaka nyisani tunena ka intiere kanyo tun gi paro mane e weche manyien ma wakeloni gi elak sechegi. Kawachako jopur mag alode kod olembe e alwora Masakwa, Bondo kwano lal bang' aora Yala pong' kendo donje puothegi komwomore seche ma koth medo burore pachoka. Aora Yala ne omwomore kendo imo ka ywero cham mane alwora mare. Ka jopurgo wacho ni ola no ketho alode kod olembe kaka osuga, skuma, nyanya kod rabolo. Masindegi mag tich kaka odundu ma ikugodo pi ne alot kod jeneta bende ola no ketho kendo miyo gilal ma 1,000 gikoro gikwayo piny owacho e kaunti ma Siaya kachiel gi piny owacho mamalo mondo konygi ni mar ne gikawo hola mane gikete weche mag pur. Piyo ywayo alot manyoche ka pidho, osuga manyoche ka pidho, kachiel gi kodhi manyocha aolo, odhi te nyaka manyo manyocha ng'iewo mago dhi te. Kaka paibena manyocha an go manyocha gogo pi be pi okawo dhigo te. Feedback nyocha waketo ma odhi mago te piyo ywayo te to nyocha watiyo gi manyiwa mang'eny. Koro gima timore ni lal man ka en oduong' zaidi kata rabolo nyocha watemo be nitie kaka nyocha watimo pilot scheme mar study mar rabolo kanyalo time dho wath kae. To mage te piyo ywayo nikech nyocha wadhi gi tielo nyocha wasechako keto tielo 20 to ne wan gi plan mar keto 100 to wayudo ka piyo ywayo gi te. Wakwayo kaunti ma Siaya, national government to gi well wishers manyalo konyowa mondo mi project kik chung' to ginyalo bolonwa gimoro kata ginyalo duokonwa luchwa manyo watiyo gogo mondo mi wadhi mbele tich kik chung'. Yes. Ma loan manyocha wakawo mana ni watiyo go mondo mi wapidhgo jobondo. Wan gi geno ni gibiro yudo kony jotije e kar thieth ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital obago ng'anyo kaseo midhiero magikalo e kinde magitiyo. Bende giseo telo mar kar thiethno. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. It has outlived its usefulness. A caretaker board should be put in place to facilitate the selection of a new board that can continue the hospital's growth and development. We urgently call on the Cabinet Secretary for Health to intervene and save this esteemed institution from a board that seems focused on self-enrichment at the expense of employees and patient care. Yes. Number 3, we equally demand, we demand the revocation of the board's chair directive to place the CEO, Mr. Dagane, on forced annual leave. The recent developments regarding the forced leave of the substantive CEO have severely impacted the hospital operation, leading to a decline in the staff morale, increased resignations, and a culture of victimization. It's important to note that Kutra workforce has no confidence in the purported appointed puppet
CEO Isaac Kamau. Due to his lack of integrity, accountability, qualification, and interference in the CEO's duties. Migao mathieth e kaunti ma Migori kotenore kod johera mago picha dhula tiyo kod weche tuke chiwo puonj ne rowere e midhiero adek ma jukogi ma oting'o mako iye mohiu, landruok mag kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech mosebedo ka ni malo e alwora ma Nam Lolwe. George Juma miyowa ler mathoth. Alwora ma Nam Lolwe mag Nyatike e kaunti ma Migori osebedi kae geto ahinya ng'wech mar kedo kod midhieche adek madongo ma juko rawere ma oting'o mako yie momondo, landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Lipot mawuok kuom migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere mathoth pod kale midhieche adek madongo ma juko rawere e alwora mag Nam Lolwe. Mae osetudi kod kit yorego mag nweng'o ma oting'o wechego mag lupo e alwora mar Nam Lolwe kaachiel kod kit dak. Along the lake ido ka nitiere kaka cash flow kaendi, ido ka jongware nitiere kaendi, the money is just there is exchange of money ka kas nitiere fishermen bende ni kaendi giluwa nyithindo giendi ka gimiyo kata gimoro matin, then sex is just the order of the day. E dho nam ka ido ka weche mag dhie nam loso pesa matindo tindo ido ka bede samoro ji bedo go excited to ma kendo miyo weche moko mag usherati bedhi malo. E okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako yie momondo kaachiel kod lwenjego mag kit chwech mayudo rawere, migao mathieth e kaunti ma Migori sani omakore kod joherago mag adhula ma bende obago tuke e alwora mar Nam Lolwe mar jiwo puonj rawere e yore mag kedo kod midhieche adekgi. Nwa realize ni wan gi a lot of untapped talent e gwenka. Nabiro gi wach tournament ni as a way of puonjo nyithindwa, nikech sama watime wan gi partnership gi some health providers. Kaka higani nwa partner gi Lwala community mondo wapuonjgo nyithindo about the dangers of early pregnancies, unprotected sex, exposure to HIV/AIDS. E kindo picha dhula ma ong'ere kaka Managers Cup mane obagi e gwego mag Sori e wodno mar Kachieng, opira mbele ne olosi kod manejane machon mar Kachbon ma Nyatike Steve Ogony. Rawere noyudo thuolo mar puonj ng'eyo chal gi kawo tende kod kutego mag ayaki kod kony mamoko. As they showcase their talents, wamiyo gi services kumoting'o HIV, screening, testing, and then also counseling. Achiwo also teenage family planning services, condom distribution, to gi HPV vaccination, that is chiwo vaccination mar mageng'o cancer mar ofuko mar dho ofuko mar nyuol kuom nyithindo ma between the age of 10 to 13, especially girls. Man kech ido ka nti quick money seche moko to gin quick money mokony jowa. Adwani mondo mi nyithindwa ofocus. Apisa ma ochung'ne tayo chenrogo mag thieth ne rawere sabkono ma Nyatike Florence Otieno wan rawere mathoth oluor chope ute mag thieth mondo ging'e chalgi ka otende kod kutego mag ayaki kod yore mag thieth mamoko, ka wacho ni ka okalo kuom tuke mag adhula gibedo kod yot e chopo irgi. Duoro biro suptende koro yun koro ka gibiro sport kaendi, we give them health talk as we also give them services. Ya koro ka gibiro mang'eny koro yudo gi yot maloyo jok madhi e osiptal kwarito gi mondo gibi e osiptal. Steve Ogony bende ne obaga picha adhulani mar chiwo thuolo mar puonjo rawere e yore mag kit dak makare. Ne ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo koro kony e rito rawere mondo koro kik gidonjre e gigo iko maketho ngimagi. Nwachak wakelo e period ni wan gi ndalo moketi mag activism against gender based violence. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kauke weche riwruog jolony ma joluo e kaunti ma Mombasa miluongo ni Luo Professionals koni giketo maino mane nyithi luo ma jonyuol gi onge kod nyalo yudo somo kaachiel kod tiegruok mowinjore. Gikoni nagi duto nyaka bed motegno korka weche mag ohala kendo giikre masiro jowetegi mane nigi dongore kaka oganda. George Aoko nigi ler kowuok Mombasa. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals mar twak ewi okange magisegoyo e jiwo weche mag somo, ohala kaachiel kod tiegruok mag tije mopogore.
kamati mochung'ne weche mag somo e riwruogno koni maino gi medo keto mar siro somb jopuonjre ma jonyuolgi kata wedegi onge kod nyalo. Last year, Negio apply from the report I've given, Jomano qualified and Wamio support. Koren Koyo Makende, let us reach out, Nejoma needy, Luo community man needy in Mombasa. Kate I group ka, inyalo yudo kan samoro ng'ato ne nigi tich, to teach the opposore olal. Jo group ka be nyalo bedo needy. So kwa wuoyo kuom joma needy, it is not necessarily outside the group. No winjo som ni wager college marwa mwatere jodalawa timiyogi discounting rate. To wan gi jowa manyalo sponsor wa in engineer, supplier, lands, name them. Koro kwa segero to amiyogi discount. Hana paro ni mane partnership ma permanent. Kotelnegi kod jakom Pius Okech, riwruogno mosebedo kachiwo kony mag somo e higa ka higa, koni morgi en yawang' oganda onagi mondo mi giyud thuolo mar donjo kata tiyo e sectors mopogore e pacho ka. King'iyo kweche ahinya, ti ibiro kelo chaya kuomi. Ok wadwar ne jowa sama tin to ringo kumachielo ja. Nyathina omoko. Wambe wanyalo puonjo nyithindwa. There's no little money. Ngenji imio bursary as it was 5,000, but last year one omio 10,000 bursary. And I hope this year, if we get good money, we might even do better. So, colleagues, be encouraged, be there for Loop, be there for the needy Luo children in Mombasa. Partnership. Bed manago siepni, manyalo luongi teach, mondi ti, mani osiepni. Extend partnership, mokni e Luo land kende, kata ma oko, partner kaluwore gi kaka intie profess. Riwruogno oting'o laktache, okinde, engineers, jopuonj, jofwambo, obila, funde mopogore kaachiel kod johala e kind jolony mamoko. Kidhi ka Somalia ma ji gore kocha, Mogadishu nika. Kendo giherore ma Kenya ka ogigore. To kidhi ka Chinese Square, mwando gi miyudo. To kidhi ka Wahindi gi India, ilongo ni Asia Community. Omiyo ka ng'ato ni hotel, to tende no te kata korach. Joluo dhi oninde. Gi demand the services. To kikucha hotel mar jadalau. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa, kamati mar od bura marango chumi mag Nembe osiro paro mar timo nonro mabiro yango kwan rech e nam Mataro mano manam chumbi. Ka giloso Mombasa bang' romo kod jatend migawo mar mwandu manie Bulo kod Nembe Ali Hassan Joho gikoni gedo mar kambi rech ma Liwatoni mondo tieki mar konyo johala man kono. Joho lero ni nonro ber kendo biro chiwo thuolo ne joket mondo mowuok e pinje maoko. Kata kamano okoni chik nyaka keti mabiro tayo chenro no makare ne pinje madiher bedo e kanyakla mar ohala magitimono. We had a discussion especially around the stock assessment, which is also an important and it's a very important because we may not have investors to come around to invest in this country without information which the stock assessment needs to achieve. So this, at least it's clear because many a times people are misreported out there about counting fish using billions of money. But now at least we've got the inside information that there is need to have this information about the fish in this country so that it can attract investors and also for our own policy making. And it's also an international, in our international treaties, stock assessment is necessary. The need to ensure institutions that work under us wakipata kazi wanafanya kwa haraka na kwa wepesi and in an accountable and transparent manner. The other is, remember we had a discussion in Parliament sometime about 2-3 months ago on the need to explain stock assessment further. So we came to KEMFRI particularly to be able to get a greater or deeper understanding on matters stock assessment.
And I must report that we've had a wonderful meeting. We've agreed that we'll continue to work together. Wadhi Kisumu, Commissioner e County no, Mano Benson Lepar Morijo, golo siemne rowere matindo mondo beda kicha, kinde magitimo nyasi mag sikuku mondo konygi kikigam kute magayaki. Mage wacho kinde manene nyasi ma ringo odiochieng' mar kute magayaki. Commissioner Lepar Morijo noten gi Steve Kathaka ma en jatelo motelo weche ritruok kod tuoche pacho ka mano yango ni kute magayaki kaachiel gi imo hiu medore kuom nyithindo ma hikgi ni piny. Joma chuo okwa mondo dhi opimre mondo ng'e chal mar kute magayaki chon kendo werito nyaka thuolo magiseheore gi tuo. That we have been able to put more than 128,000 people on drugs and care in Kisumu County, of which you can hear that more than 50,000 are males. And we appreciate this because they are living because of good HIV care that we are offering in Kisumu County. That's why we have that high number on care. We also appreciate that we have put in young people and adolescent health, and also young people with HIV, living with HIV, on care. I think this is also a great achievement for us. What we are looking forward to is also to make sure that we are enrolling more men, screening more men and enrolling more men into HIV care. Kisumu County is leading in terms of the number of men and boys living with HIV in Kenya. HIV burden is about over 50,000 men and boys are living with HIV in Kisumu. So it's leading in all the 47 counties of Kenya. And while we're talking to these men, we are telling men, hey, it's the high time you go and check your health status. We ensure there are no more disco matangas, because I think it is in this disco matangas that people behave very responsibly, and in such circumstances many people get infected. We also want to conduct raids. Of course, we have been conducting them, and we have been filing returns daily against illicit brews and other substances. So we want to intensify these raids, because I think it is such social places that people engage in responsible behavior, and they get infected and spread the disease. Eromo mano bagi kalamar jo Anglican e County Kajiado jadolo ma kanisa no Guardian Lenini okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo duok piny kwan mag singo momiyo oganda jo Kenya to kar mano chop singo manomiyogi e kinde mane cholo campaigns. Romo no kelo kanyakla jo kanisa no mawuok e piny Kenya, Uganda, Tanzania kod Burundi. Jatend okwayo jotend dinde mondo bedi opara manyime manyiso piny owacho yo ma owinjo gi luw kendo kik linge kwedo mibadhi kod kitelo marach. Romo machielo mano bagi kimana mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto, riwruok jodolo no kwa jatend piny mondo omigi chiwo mano duoki kanisa jokopere mondo gitiek gedo mar kanisa no. Lisa Rais na watu wake waeke mikakati sasa ya matendo, kwa sababu siasa zimeisha na sasa ni wakati wa kufanya kazi na wakati wa kufanya yale tuliyoahidi na wakati wa kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo ningependa kujiungana na wale, lakini pia ninajua kwamba binadamu ana suluhisho, hata kama ni rais, hata kama ni nani. Ningependa pia kuwauliza wale wachungaji wenzangu ambao tumekashifu serikali kwa muda, ni vyema kufanya hivyo, lakini pia tuamini kwamba serikali hawezi kuwa na suluhisho la kila jambo. Naamini kwamba hata suluhisho liko kwetu kwa kuomba Mungu na kuungana na serikali ili waweze kuhudumia Wakristo hawa. Hata nikosoe hao wengine ambao wanaongea kinyume cha sadaka katika nyumba ya Mungu. Sisi watu wa Kimanga na wa Loitoktok kwa jumla tunaomba wale watakaorudisha sadaka mtuletee. Mtuletee. Kwa sababu bado tunataka kujenga kanisa. Ya kwaromogi kanyo boko yo mokwongara kamano kikiri mabor pod wantiere kod mathoth ma waikonie chenro mar migago. Ulikuwa
ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida. Nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabizina na hiyo pesa. Gusberi ni en seher. To ineno kodhi matingo ni en nyathine. Kare nango marach. Unmake uru. Unomaka kare richo mane mana timo. Wachna uru. Ere kaka unyalo make mana kamano. Kare no timo richo mane wachna uru. Ng'ene no ketho chik. Adier bad bi en wendo kae. Ting'eyo ni ng'ama wendo wan kae wakawa mana kaka nyasachwa. Donge badi bi. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Seche ma Kenya riwore gi piny mangima ingo odiochieng' ma tuo mar ayaki, jotelo mag Islam kwayo piny owacho mondo keti miraa kod mugwa kaka yedhi ma ok opodhi e pacho ka. Kagiloso kinde nyasi mar Maulid e gwenge ma Bungoma, jotelo mag Islam owuok e gwenge mag Homa Okak wacho ni miraa kod muguka en moko kuom gigo mamedo nyayo landruok mag kute mag ayaki. Jotelo mane otelne gi jakom mar Imam gweng' ma Homa Okak Abubakar Bin kwayo jonyuol mondo opuonj nyithindgi mondo kik donji e yedhe mamero ji. Gikwayo piny owacho bende mondo odonjre nek mar joma mine ma osebedo ka timore pacho ka kendo kawo okang' ne joma timo nek ma kamago. Kwa hakika inasikitisha sana kuona dunia imekosa maadili, imekuwa paka inahalalisha kilichokuwa na haramu. LGBTQ, mume na mume wamekuwa ati wanaoana, mke na mke ati wanaoana, kisha
tunazunguka duniani kuleta mabilioni ya pesa kutibu ukimwi, na ili hali tunaona timu za mpira zinavaa alama za kuunga mkono LGBTQ. Unatarajia nini? Hii ni mchezo wanamchezea Mungu, na ni adhabu ya Mungu itatokea ikiwa hatuko tayari kurudi mbele ya Mungu. Kuna zile kinga, lakini hizi kinga zinasahulika ikiwa watu watatumia madawa ya kulevya. Kutaka kupigana na janga hili la ukimwi ni kuangalia namna gani tutakabiliana na madawa ya kulevya. Ukikurubia kutenda mabaya, basi mwisho wako utapata ukimwi, utapata ugonjwa wa ajabu, utapata kisonono, utapata ugonjwa ambao kama haujulikani. Kwa sababu Mungu amesema la takrabu, usikurubie. Sasa ili tuondokane na janga hili, kwanza turudi kwa Mungu. Tusimame katika njia ya Mungu, tumwangalie Mungu anataka nini. Halafu turudi tumwangalie mtume anataka nini. Halafu tuangalie vitabu vya Mungu navyo vinahitaji nini. Ndipo tutakapofanikiwa. Jo telo mowuok e kaunti ma Garissa obago ng'anyo matwak e yore mag tieko midhiero marowere kadho e machalo kaka nok matije kod tiyo gi yedhe mamero ji. Romoni nobagi dweche machuok bang' moko kuom rowere monjo jodak johala gi pale e boma Garissa kendo kwalo mwandugi. Jotelogo wacho ni gigeto jiwo rowere odonji kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo konygi e dongruok maggi. Gikwayo bende bad migepe mag arita mondo rakre gi ohala mar yedhe mamero ji mondo oduok chien njore e gwengego. Shakatalo o ragla. Roga babi sai abu de kene sabab tasubila. Sabab inaga hauna qalina. Idan hisabi dona laysa bainakum wa bainahu turjuma. Peace is a very elusive issue. Yet hadir lo diari. Bodima ay gel bachu haliri hormatuk min top ila host sanaisa. By the census of 2019, the population of Garissa is 841,000. Every year we're adding more than 30,000 people to the population. Almost right now we're talking about 1 million people. And out of that 1 million people, 84% of the population is below the age of 35 years. So it's a large population that are youthful population and who are below the age of 34 years. Majority of them, again, below the age of 15 years. So the dependence ratio of Garissa County is more than 90%. The poverty rate is 64.5%. 60% of the population in this county, especially the youth, are not going to school. We have a lot of opportunities in terms of sponsorship, both the county government, the CDF, banks, foundations who are sponsoring young people to go for this training. And hopefully we'll have that happening. Young people who are consuming drugs are now again a threat to our security and our society. So we hopefully that out of these talks and this conversation and this conference, we will have addressed that issue as well. This kongamano hii kazi yake ni kuleta mikakati ya vile vijana hao wanaweza kupata kazi, kupunguza uhalifu ambayo iko katika mjini kwa sababu ukosefu wa kazi. Kaluwore kod kido kod tim mar oganda mar jo-Turkana, bedo jadoo en gima oyiene ng'ama dichuo. Kata kamano dichuo mapango nyuomo dhako mar ariyo nyaka lerne Mikai dwaro mare mondo Mikai oikre e tayo chenro duto mag arus moting'o chan arus, nyombo kaachiel kod rwako nyachira e dala bang' timo arus kod jaode. Jafwambo marwa James Opondo leronwa mor kod ilo manyo kwako nyombo moro e Turkana ma Jeremiah Napotikan kaachiel kod Lilian Komudei ma en dichuo kod jaode nyoriwore e nyuomo nyachira kendo rwake pacho. Ne en miel kod sigalagala mochuo chieng', nyasi makende mar nyombo mar kido mar oganda jo-Turkana mane otimore gweng' ma Kosikiria Kerio e Turkana madiere. Anyuola mar jaduong' Jeremiah Nepotikan kod mikache Lilian Komudei ne onyuoro nyasi mar nyuomo nyachira Sylvia Amoit, giduto ji ariyo ka gin kod mor kod ilo marita wachni. Siku ya leo mimi ndio mke wa kwanza ninafanyia mke mwenzangu ambaye ni mke wa pili kufanyia mila vile mimi mwenyewe nilifanyia hiyo mila. Furaha yangu ni kwamba mke huyu ambaye ni mdogo, watoto ambao ni wake hawatapatikana tena kwa hiyo Obama, wamekuwa ni watoto wa
watu wa mume. Kalure kod Mikai, jaode ne kane olero ne paro mar med dhako mar ariyo ne osiro lwedo kendo nobedo kod mor mathoth mabang'e ne ochako loso chenro mag nyombo kind jaode kod Nyachira. Licha ile mali niliweza kufuga na licha ile mali Mungu aliweza kutubariki, nikaona ni vema nipeane hii mali ili niweze kununua watoto nawe watoto wangu katika familia. E Uganda masani nyeke okwinjire kendo kinde duto gigo lweny mochuo chieng' ma jodongo chwoe nyaka okwajo piny kako machielo to Mikai Uganda mar Turkana bedo para manyime e rwako Nyachira kendo konyo e rwako welo e kinde nyasi mare. Hakuna maneno, sisi tunaishi pamoja. Huyo mama wanashika mimi vizuri, hata ameshughulikia watu yangu, watu ya mheshimiwa. Kama hatungekuwa na ushirikiana kamili, mimi nikiwa mwanamke mkubwa singeweza kupatikana mali hapa. Ekinde mayuoche yuko miel kage nyiso mor margi bang' timo nyombo kaka ne giwinjore. Jodongo bende oikore ka etieko kweche duto madwarore kind anyuola mar Nyeke kod anyuola mar dichuo ka gikiro negi pi mar gweth. If you have been giving your in-laws money, maybe another one gave 100,000, 200,000, 50,000, maybe you have given over even 10 million. Before marrying, it's not counted. What we value here are the goats, are the camels, the cows and donkeys. Arus niko chopo giko mare welo mane oyuoro riwore kod anyuola elamonegi gweth engimagi manyime. Naendelee kushika familia yake kuweka kwa pamoja. Jinsi vile anaweka Waturkana kwa pamoja, hawezi shindwa na wanawake wawili. James Opondo, Ramogi TV. En sigana ma aparo nego keti kind ji mathoth mondo mi otime lela kaka Jaturkana time. Erokamano James Opondo. Nyakora mogi safar ma sambaza furaha na Safaricom odonjo juma machielo ka jodak ma Nairobi ko chakore kawuono biro do thuolo mar lawo mich mopogore kowuok kuom kambi tudruok ma Safaricom. Safaricom dhialo kendo higni 22 nyaka ne ochakre. Wabedo kanyo kotudre kanyo kod Gatete Njoroge ma bende nitiere wuoth ma chal kamano gi kambi ma Safaricom mondo mi walos kode. Gatete, idhi nadi? Nikusalimia kwa Kijaluo. Utuambie tu mmezuru mtaa yepi katika jiji la Nairobi na utuambie ni yepi ambayo mnapea watu kwa hii msafara wa Safaricom. Yes, Emmanuel, we are coming to you live from Dagoretti Corner. This is our second stop after Kenyatta Market, where we had the launch of the Nairobi edition of the Sambaza Furaha na Safaricom Caravan. And here today we have the CEO of Safaricom, Peter Ndegwa, who is actually leading the caravan. And this week they are saying they are going to spread the happiness in Nairobi County, and I will not speak far more because we are heading to Kawangware, but I'll talk to one of our winners. Labda ndugu uweze kukaribia tu hapa, uweze kutueleza majina yako, utueleze vile unahisi. Tumeona ya kwamba unatembea na kuku, tumeona ukizawadiwa. Labda tueleze umepata aje zawadi ya kuku leo? Kwa majina naitwa Godfrey Nyanja Mkovu. Nimeenda hapo nikacheza muziki ya Lingara, nikapewa kuku na watu wa Safaricom. Na unajihisi vipi wewe kama mkaazi na hata mteja wa Safaricom kuzawadiwa leo? Mimi nimesikia vizuri sana. Juu hii kitu imekuja kwa wakati wake. Disemba 2, nimeambia wamama watengeneze maji na lete kuku tuanze leo jioni. Tunasikia vizuri. Imenipunguzia gharama ya Christmas. Ukiwa mteja wa Safaricom, ni kipi ambacho unasema Safaricom imeweza kuwashughulikia wateja wake vizuri kama Mkenya? Ile kitu mzuri mimi imenifurahisha juu sisi ni watu wa biashara. Mtu alikuwa anakutumia pesa ama unamfanyia kazi anakupatia pesa. Alafu dakika 2 kidogo unaona reverse call. Safaricom wamehangisha pesa. Huyu jamaa anapotea na pesa. Sasa hiyo ameleta kitu biashara, boji la biashara. Customer yako akikuja unamwambia niweke kwa boji ya biashara. Akikuonesha message, haezi reverse. Hiyo ndio mimi furaha yangu tu. Safaricom amenisaidia kama mtu wa biashara hapa wa Dagoretti Corner. Yeah. Ano na hiyo Fuliza unatumia inakusaidia? Fuliza natumikia Mshwari, niko KCB. Sasa hii Fuliza imenifikishia 10,000, Mshwari imenifikishia 45,000. Kwa hivyo inawajali wafanye biashara. Watu wa haraka ufanye ulipe uongezewe.
KCB imenifikishia 30,000. Unalipa, unakopa, unalipa. Asante sana, wewe ni mshindi mmoja. Labda tuweze kuzungumza. Tumekuambia kwamba msafara huu pia una watangazaji kutoka kampuni ya Royal Media Services. Tutazungumza na mmoja ambaye ni mameneja wa stesheni ya Royal Media Services, akiwa ndio meneja wa stesheni ya Radio Citizen, Tina Ogal. Labda Tina, uweze kuwazungumzia watazamaji na uweze kueleza tukuhusiana na msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom. Kuelezea kwamba Christmas imekuja mapema na ni kwa kampuni kubwa ya Safaricom. Tunasambaza furaha na Safaricom, Radio Citizen, Chemchemi ya Ukweli, Inoro FM, Mulembe FM. So basically ni Royal Media Services na Safaricom, brands kubwa mbili ambazo zimeshirikiana. Na tunajua kwamba ni msimu wa Christmas. So we're bringing in the cheer of Christmas. Tunatoa mbuzi, kuna kuku, kuna simu, kuna airtime. We just want people to be happy. Wakisherehekea ushirikiano huu mkubwa wa Safaricom, wakisherehekea miaka 24 ya kuwepo na kutoa zile huduma ambazo zinamtumikia na kumhudumia mwananchi wa kawaida. Na pia tunafahamu kuwa wasikilizaji wetu pia ni wengi. Watazamaji wetu wa kampuni, runinga zetu za Ramogi, Inoro na Citizen TV pia wapo. Kwa hivyo we are just in a meet and greet, caravan na roadshow ya kuweza kufurahia na watazamaji, wasikilizaji wote wa Radio Citizen, Chemchemi ya Ukweli, Royal Media Services kwa ujumla na Safaricom as they celebrate the 24 years. Yes. Asante sana, Emmanuel. That is Tina Ogal. She's one of the head. She's the head of Radio Citizen, and we have a number of presenters who are also in the caravan. We also have a number of artists who will be entertaining those who will come face to face with the caravan. From here, we are now going to Kawangware, where the residents will get an opportunity to be able to win and be gifted by Safaricom. From there, we will also be heading to Kangemi, Emmanuel. So it is a caravan that its main purpose is to spread happiness to the residents of Nairobi. This is after a successful tour of Rift Valley region. They were also able to visit Western region and also Nyanza region and also Central region. And this week they are in Nairobi. Then from Nairobi, they will be moving to Coastal region. Emmanuel, we are part of the caravan, and we will be bringing our viewers up to speed with how the event will be transpiring. Thank you so much, Gatet. I thought we were doing Kiswahili, but yes, we are back to English, and we hope that you'll give us more updates of the caravan. Nyakwaro Magajwang manokanyo Gatet Njoroge ka intire. Safaricom Sambaza Furaha imiyo jigwen diek giingo igni 24 to kane gichak tich margi e pacho kaindi, kendo wan gi geno ni ka intiere Kawangware gibiro. Bang' mano gidhi Kangemi ka Gatete wacho ipoka happy olwar, yudo sime, kok yudo sime tiyudo diel ichamo, kok yudo diel tiyudo gweno, kata yudo airtime. Mago ni mich ma Safaricom pogo jogo mosebedo wacho ni customer mag-gi. Kapod dhi nyime tarik 1 dwe mar 10 higa ka higa, piny ngima hingo odiechieng' tuo mar ayaki. Ka ing'iyo kenge ma osego e kedo gi landruok kute mag ayaki, kaunti ma Homa Bay wamanyemo kuom pek ma jogo mane kod ng'ol mar winjo dak kod kute mag ayaki e kaunti no kale. Ali Abich ma jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay ne olimo achiel kuom jogo kendo losonwa sigana machal kama. Gweng' makarading e kanchur bura mandhiwa waromo gi Charles Nyagilo jagni 54 ma en achiel kuom jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni, kendo sedagi kute mag ayaki kuom higni 10 sani nyaka ne ogam kute mag ayaki 2014. Ka okalo kuom jaloko wach Anthony Natieno, Charles bedo gi siso mar pimonwa chal mare kod wuodho gi kute mag ayaki kuom higni 10 sani, kata odoko ni oneno pek e osiptal mokawo yedhe mag ayo kute mag ayaki. Tuoni noyuda kode 2014 nyaka sani, kendo asebedo kadak maber, anana maber, akawo yath, adhi mbele gi kawo yath, kendo adaka masawa. Koro adhiga osiptal mondo timnaga hocho, lakini nikech sign language jogo kia, koro wan wadhi adhiya to ka understand gik minyisowaga.
Osiptal ma Marindi ma en chiegni kilomita 7 ka owuok e dala Charles manitie Karading e kama osebedo koyude konyruok mare ka yedhe mag ayolandruok mag kutego kendo kayo neno pek nikech onge ng'ama loko ne weche kata puonje ma ichiwo negi kapok gikawo yedhe ma kamago kod kaka owinjore bed ni gitiyo gi yedhego kendo ma osekelo ne hinyruok mathoth. Badhi hospital bang' dweche adek kadhi hospital. Challenge maduong' en weche mag wuoyo. English ma gindiko nowaga ok awinji. Koro yudo mar ka wan kwadhi to gindiko andika gige gigo to imi yath imimiyi. Koro yudo ka samoro ngimana ok dhi maber. Onge kata kaka inyalo nyisi ni titi imuonye nang'o. Ni government nyalo bedo gi interpreters hospital. Nikech interpreters onge. Nikech joma wuoyo gi kidhi neno ma ka gin gi wuoya to wan ok wanyal winjo ka gato wuoyo. E pare ka en japur mang'ula kendo kata doko ni en kod kute mag ayaki to ma ok omone timo tijene mapile ka geno mare maduong' e kinde ma piny ngima dhi odiechieng' kute mag ayaki en ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro ywak jogo mani kod ng'ol mar winjo mondo oketnegi jolok wach osiptende ma gidhiye ka bende ojiwo ber mar ritruok. Akwayogi ni kik gibed gi weche mag bedo mag gi partners mang'eny ok ber. Kech sami bedo gi partners mang'eny iyudo tuo kata samoro idhi gi ng'ama winjo wach ma samoro ne mono tuo. Koro nikech wan ok wawuo tiyudo ka wagamo tuo kok wang'eyo. Min ode Caroline Achieng' ma bende ni kod ng'ol mar winjo to kata kamano chal mare ni kare kendo nyathine ni ma dweche 2 ler kendo onge kute mag ayaki lero kokalo kuom jalok wach kako tiyo kod yedhe makonyo mondo kik ogam kute mag ayaki to kata kamano neno pek osiptal kalure kod onge mag jolok wach. 2019 nwadhi osiptal piyo gi wuon parwa kasto nitie yath manomiya ni mondo akaw mondo amuony mondo omed miya bed gi ngima makare. Koro amedo mana muonyo yadhno pile. Anto aonge kod kute mag ayaki. Nan gi nyithindo 3 to achiel nosenindo. Nen gi shida mar meningitis. To nyathino to nonge gi kute mag ayaki. Sani an gi nyithindo 2. Nyithindo 2 go gin negative. Gin gionge gi kute mag ayaki. Akwayo sirikal mondo konywa ni kaka inyalo puonjwa ni to yath onego bed ni wakawo nang'o. Riwruok mar jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni ma ong'ere ni Tunaenda Deaf Empowerment CBO ywak ni ojwangi kendo jokanyo magi mani kod kute mag ayaki neno matek mokalo ute mag thieth magi konyore nikech onge mag jogo eko manyalo konyogi loko weche. Iyudo ka nitiere nurses, doctors go ok ginyal ng'eyo wuoyo gi jowagi. Kata kaka odwa lero ne ng'ani to ngimani ang'o matimi tek. Nikech iyudo ka nitiere jowa man gi ng'ol mar winjo to ginyalo ng'eyo ndiko to nitiere moko mok nyal somo kata. Koro jowagi moko nigi kute mag ayaki sama omako ich monyuol. Daktari miya yath. Okia ni to yadhni imiye nang'o. To koro kata kaka daktari nyalo jiwo ng'ani ni yadhni onego ikawe e yo makama tek. Coordinator duol mar National Syndemic Disease Control Council e kaunti ma Homa Bay kone sirikand kaunti mondo iyo kete maino endiko jogo mani kod lony mar loko wach manyalo konyo jogo mani kod pek mar winjo e ute thieth mag yude konyruok margi. Pod ok oket ji moromo manyalo loko negi. Nitiere jok matimo ma to ok namba gi ok oromo nikech e Homa Bay ka oyudo ka koro jok ma nigi tabu ma ok nyal wuoyo ok nyal winjo wach namba gi duong'. E kinde ni ma piny ngima ingo odiochieng' kute mag ayaki sigana mar Charles ng'ise lela chandruok mamoko kuom jogo man kod pek mar winjo to dak kod kute mag ayaki kale e kinde ma gidhi manyo chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kwayo margi en mondo mi piny owacho yie winjo ywak margi kendo ket jogo eko manyalo konyogi loko wach mondo ngimagi kik bed kod chandruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipot machal kamano. Nyakoro mugin Ramogi TV ochopo higni 3. Higni 3 nyaka Ramogi TV donje yamo. Wasebedo kawa menyane oganda weche mag siasa kod telo. Kabende waketo oganda eng'eyo kotenore gi kaka yamb siasa futo e kor gwenge mapacho ka. Watu kod moko kuom jotelo mapacho ka kod jopiny ma opuoyo kenge mar Ramogi TV osekawo mar menyo pacho oganda. Gino mosemiyo jotelo kawo kenge makare mag siro chike makare kendo kwedo mago mahinyo jopiny. Welcome to the new
Ramogi TV ne odonje yame kinde mane liet mar siasa mar yiero mag 2022 nochwakore kendo oganda ne timo ikruok ne yiero makamano. Gino manomiyo wabedo ewi kokwa mar menyo weche mag siasa ne oganda. Higni 3 bang' ket mare ayanga, Ramogi TV osewuotho nade e yor siasa. Watwak gi jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome kod jaod bura ma Wendo Walter Wino. Umiyo wabedo gi yo mar reaching jopiny, yo mwatundo go it jopiny. Wawuoyo gi jopiny through you. Kan gi gimoro kata madwa mdatim, kata katimo gimoro ma very important, tumiyo jopiny ng'eyo gino. It telo gi kaka itayo piny olokore e gwengewa nikech gimiyowa real time news, gi criticize where necessary, gi puoyo kuma necessary. Koro kitimo gimarach kamoro ting'eyo ni gino biro bedo reported kata obiro ng'ong'ore oko Karamogi olande. E kinde ng'anyo mar tipo manobagi e pacho ka, jotelogo wacho ni okang' mane Ramogi TV okawo mar manyo pacho oganda nomiyo gitimo yiero makare od bura kendo tamruok chike mane dhi rido ngima ne oganda jo Kenya. Ywak ma jopiny nego thothne ne wawinjo media and makarwa kacha jopinywa gin joma winjo Ramogi. So decision mane wakawo was majorly based on the fact ni ne wawinjo kaka jopiny ok dwar wachni turu Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ka ai to decision weche ma jopiny wacho nwago e mar guide kaka dhi vote e bunge. Ndalo machuok kende bang' yiero mag koro gwenge mag duond bura mar ODM, tend duond bura no koro po okang' mane Ramogi TV okawo mar tang'o chal mar kuonde gombolo, gino manomiyo gikawo kenge makare mane oni chendo notim ma onge ng'ikruok. Yiero ma otim mar delegates ma Migori ne Ramogi otime coverage maber kech thothne reporters owuotho kuonde ma gigi timore to sample kaka gigi atimore ma omiyo wang'eyo kuonde ma gigi nitie to kendo ne gichako timo ma kata chiwo ripodni kapok otim yiero I think a day to mane waneno kata tulo manotimore Rongo ma nomiyo wabedo gi ikruok maber kaka party e odiochieng' makoro ni time welo ni. Giwacho ni Ramogi TV oseloko kitelo anyata e gwenge makaluo kaluwore ni Ramogi TV menyo nyaka jotelo mapacho ka kendo okete wang' oganda chenro magisebedo ka gita e kor gwenge. Nyocha wan kod medical camp mani wagolo medics from US Piraboro Beach. Nena big thing ma ji obiro for thieth experts and what not nenitie. Na wuoyo gi jopiny through Ramogi TV. Ma wach notundo kamoro amora. I tell you ji nobiro moro mapok naneno. Nitie kaka jo Ramogi ne nyiso tang'o ne jopiny kaka jo pur mar niang' ywak ndalo mapok nochul jotije mag Sony pesagi mosachgi ne Ramogi dhigo mbaka gi jotich ma Sony kaeto ging'iso jopiny kaka jotich ma Sony winjo matek kata ywak ne bet ni pok ochulgi osara. Koro magi nomiyo an bende ang'eyo gima timore e ground ma engage sirikal chulo osara to gi chulo jopur pesagi. Masama wawuoye ni jotich ma Sony ang'eyo ni nosechul thoth pesagi odong' $800,000 ma kata week achiel mokalo ncha tero kendo wach ne od bura mondo apenjgi sirikal ni to gichulo pesagi karang'o Nyasaye yudo duoko abiro communicate ne jopiny. Mae pach ge wing'ur moko ma osebede wi kaka Ramogi TV menyo kitelo mapacho ka. An kana wach kechi no biro amiyo ji chiemo oluongo gi kapoko basa di piny lich ma kuka basa no dhano bire gibiro watimo mano katimo public participation wanyiso gi gibiro ne ok ginyal biro kaka tano kaluongo gi. Ka inwang'o opponent na kanitie gima timo maber miparo no nego beni jopiny neno timiya miya nafas mondo nyis jopiny an be kanitie gima timo maber kaka gik mulando ga gin gik matimo maber kaka sani atimo mang'eny maber tu nyisa ni jopiny na timo ang'o gine maber. Jopiny bende onyiso mor margi wi kaka Ramogi TV osebedo kamanyo telo gi siasa mathurka. To nikech kata mana governors wagi sana governors wa mag Iluo ka surely gitimo ka osemenyne kod Ramogi TV. Ramogi TV ema menyo negi ni mae monego utim ema japiny dwaro. Koro kosemenyo negi automatically gino nyaka koro timre nikech Ramogi osemenye. Kuom sirikandwa mar Kenya kae ulandonwa maber kabisa gik matimore ukelonwa makare waduokonu erokamano mondo umedi titiyo tich maber kaka utieno ero. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds.
make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na shabiki.com.